Kwadhi mbele nyakora Mgajwang', isebedo ka iluwo yalo mar jayalo Michael Orienje kuonde ma nyasani mago mag mbui. Koro wang'iyo ni Orienje ni to hiye en ng'ama chalo nade. Jafwambo marwa Ali Abich noyudo thuolo mar goyo mbaka gi jaduong' Orienje ma en jahigni 72 kendo omiyowa sigande e yo machal kod ma. Ei okinyi, watimo limbe dala jadolo Michael Orienje, odhi nyime kod tijene kaka pile pare. Otweyo jambe, kaeto odhi nyime gi chenro mag puodho, ma bende mapek mar yuto mare oyiengore. Tija maduong' ahinya en tich mar yalo injili, mano e tich matimo. Koro en ema atime. Ok an pastor, an ana layman, an ana jalei kamano. Koro pastor ok an pastor machamo msara, an ana ng'ato ang'ata kamano. Koro Nyasaye omiya amiya wachno ni mondo awuog oko mondo ayale. Jahero rit koro. Ira akoni ne. Omera akoni ne. Okone ya. Rwak law moromi. Eh, baba ni beda wuoro omera. Baba ni beda osomo chuo tieko. Orienje lero ni ne ochako yalo injili e kanisa mar Adwen ma Oleme ka en jakwath mar kanisano. Kata kamano, umbe ne ochako landore 2017 bang' chako yalo e kanise mamoko, chokruoge mag alam kod kuonde mag liete ka kit kaka otimo chenro mage osebedo ka moro oganda mathoth. Ne an jakwath mar kanisa, kaeto nyaka nadonjo e yalo. Koro yalo thoro wuotho koda kabisa. To jatelo idwaro ni ka jatelo ok dwa ni jatelo idwaro ni osik asika kanisa, oneno pek mantie mantiere, iloso chenro mantie mondo kanisa odhi nyime. Koro an nyaka nadonjo e yalo ka, koro yalo keta, koro athoro wuotho mang'eny. Koro jo kanisa nong'iyo to bedo piny oko ni jayalo, tije ariyo ok nyal nyalore. Wawe iyal oko, iyal wach Nyasaye oko, to wan koro wadong' warit kanisa. E thuolo ma oyalo, Orienje thoro tiyo gi ngolo ma ogo kod jothumbe ma kaluo, ngolo ma bende owero ka otenore gi thuolo mar wach ma opuonjo. Gima nagundua ni kare jothum gi kik wachagi. Jothum gi gin jopuonj, jothum gi gin joyalo. Koro wakaw ane for example, mama moro wer niya, ni Nairobi nyiri beyo makwar kaka nyanya ma wito ji e boma fagilia iparie meru. Mano puonj. Okone wuoth gi nyirigo to dala to kik wiyi wilgo. Koro mae mamiya bende ajakaw mekgigo arwake e marani. Tawinjo ka donjo maber kabisa nikech en puonj. Odhi adhiya kanyakla onge pogruok. Nitie jathum moro iluongo ni Ongoro Wuod Akum. Jamnasi. To ngoro ni wero niya, ni mimi nalo jambo nanisumboa akili, ulimwengu umepasuka mahale, Mungu alipanga usiku saa ya kulala, mbona walimwengu mumebadili mipango, usiku sasa imegeuka mchana, na mchana sasa ni kama usiku jamani. Ni nasanga. Ng'ani wacho malong'o niya, nenore ni piny okethore gi kamoro nikech Nyasaye nopango niya, kendo mano chwe mondike e Muma, mano Saburi mia gang'wen wes apar gochiko. Owacho ni kaka Ruoth Nyasaye noloso pinyni, odiechieng' nomiyo dhano, to otieno nomiyo le. To sani gigo lokore te. Kata obedo ni ok ago thum, thum to ok aja thum, e jomoko luonga kamano. Okoni puonj ma ochiwo, ahinya to kaka ji dak e udi kata family life, osekelo lokruok e familia mathoth. Koro Roho ma Nyasaye ma kelogi, to kona ni koro wach wechegi. To kawachogi, to awinjo maka gin weche mana mamulo ng'ato ka ng'ato, ma nyaka ayudi e sime. Ni jalo gima iwachono, obed dhako obed dichuo. Mano ema timore e oda. Ee, koro jiw ane wachno. Ee, kaeto imanynwa kaka dwakony, nikech mano to e wan. Ee, koro kaka jayale pok awinjo modhi nono. Sama ng'ato winje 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 winja kamoro amora, to nyaka nyaka ayud simbe. Orienje koni kit yalo mare miyo ji mang'eny mako wechene to keyo e yore mag mbui kendo moko chiemo gi kanda mag video mage to en onge gima oyudo ka ogolo kwayo ne joma nyalo konye oyud kaka onyalo konyore kaluwore gi wechene ma ikeyo e mbui. Yawa thoro bedo kama yale kendo sa sama yalo to gi simbe matindo biro madongo gi. Ng'ato ka ng'ato temo ni nyaka oyud gima dwa wachono. Gikawo kabisa. Koro ka gisekawo to gidiro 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 gidiro. Mano te ka gitime. En mana ni faida ma an awuon ang'a motimo gini ayudo to onge. E gin gidiro adira kamano. Jomoko winjo ni yute kabisa. Kae to bed ni ne ok adhi sikul ni. Koro an chien kabisa. Kech akia kama onego aluw, akia gima onego atim. Koro an ikona koni jayalo. To ma ji faidika malich kamani. To ito ere kaka in? Mae ma ywak niya, ka jothurwa ber to an bende gimanyna yo manyalo konyorago. e yo e gima Nyasaye omiyani. Min ode kaachiel kod anyuolane wacho ni mich maduong' ma en go mana jomoko ema winje ber bang' ka gisemako wechene kendo gikeyo yore mag mbui. Joma nyalo konye wachno, wachno oseywago mang'eny kata an ma an ni anene pek nikech ka ng'ato nigi michne moro to ok nyal konye. Iyudo ka samoro ng'ato nono modhi okonyo. Kaka mare ni to aneno ka ng'ato nono ema chiemo godo to eto odong' kothagore. Jomoko none ma benefit gi tijeno kanyo wanene pek matin. A ber ka en owuon otiyo ne Nyasaye to jok ma nene ma benefit ka en bende oyudo benefit. Awino Lawi ema ne iwero niya, yawa tinde ka waneno makne omere thuon ndi, ere timo kigalo ni nyalo, to chieng' ni ywaga ng'e jawadha, gimiloya gono mari, omere nyono kudho dog chien. Mano ing'e ni ywaruok, mano ji yware. Na mchana sasa ni kama usiku jamani. Oh, oh, oh. Ni nasanga. Apenji, koro kaka tuona sanga. Ali Abich, Ramogi TV.